Ramogi machiegni meso mara weche mag ohala kabad migawo gikone to kembe giwegi thedho teko stima pachoka. Thoth kembe go yangore ni otelne kod jopinje maoko kaachiel gi jo Kenya manok. Kata kamano komiti mar od bura mochung' ne weche mag teko ojaro nonro makamago kendo singo mar timo nonro malong'o ewi weg kembego mosebed ka itudo kod idho malo e nengo teko stima pachoka. Chris Owino nigi lerno. E romo margi ma kawuono, jokanyo ma komiti mar od bura mochung' ne teko oketo director mar bad migawo mochung' ne ndiko kembe e pacho kae e mbero maliet ewi nonro mag jotend kembe mag giwegi thedho teko stima e pacho kae. Komiti no ne dwaro ng'eyo weg kembe mag giwegi thedho teko stima kaluwore gi idho malo e nengo stima e pacho kae. You see, this committee, all this period of inquiry, we have been operating in public. So there's nothing secret, because we want Kenyans to unravel the faces of people who have been, let me use the worst word, who has been stealing from them. Ka odwoko penjo, Gadhuma oyango ni kembe ochiko mag giwegi thedho teko stima e pacho kae ne ondik kaluwore kod chik. So if, for instance, you register a company in Mauritius or in Jersey or in Panama, and that company comes and registers a business in Kenya, and you are not seen on the face of that particular company, then you would be the beneficial owner and you would not have direct shareholding in this particular company. Kaluwore gi director mar bad migawo mochung' ne ndiko kembe e pacho kae Kenneth Gadhuma, kambi mar Lake Turkana Wind Power en mar Mohamed Sedeno ma japiny Ingereza, Eric Jenfrid kod James Ireland ma jopiny Amerika, Emil Dutoit ma japiny Afrika ma milambo e kind ji mamoko. When we talk about Thedho Power Company Limited, this is a company we had indicated had not yet filed its beneficial ownership details. It is owned by primarily a foreign company registered in Mauritius, and which is the main shareholder of this particular company. Kambi mar Iber East Africa Otelne kod George Njenga, Jasper Miller, Kim Feja kod Joe Nelson, duto mawuok e piny Denmark, kaachiel kod japiny Norway miluongo ni Thomas and Jens Martin. E komachielo, kambi mar Opafo en mar Elizabeth Hems ma japiny Amerika, Doron Blacher kod Asaf Ginsberg ma jopiny Israel, kanyakla kod jakenya Kenneth Kamaidha. E kindeno, Thedho Power Company to oyangore ni en mar jo Kenya 4, jo Ingereza 2, japiny Amerika 1 kod japiny Afrika ma milambo. Gulf Power Limited Company otelne kod Suleiman Shabal, Ernest Nadome, Duncan Mukira kod Francis Koome, duto mawuok e pacho kae, Philip Dyke ma japiny Amerika, kaachiel gi kambi keyo teko stima e pacho kae, KPLC. Kembe mamoko mag giwegi thedho teko stima e pacho kae gin Vesta Eastern African Limited, Nora Power Limited, Triumph Power Generation Limited, Thika Power Limited, kaachiel gi Rabai Power Limited. Jokanyo mag komiti no kata kamano ok oyie kod nonro mane opedhnegi ka gisingo mar dhi nyime kod timo nonro margi. What you're looking into is the cost of, or in this instance, is the cost of electricity, the high cost of electricity. And the high cost of electricity is being caused by these hidden shareholders. So we will engage all the available methods, resources to be able to get to the actual beneficial owners in a human face. And I'm just pleading with the some of these IPPs who are hiding, instead of wasting a lot of resources, because you must get it there. It is easier just to provide the information to us, because either way, we will get there. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nitie dwaro mar puonjo jopiny